Siasa ogai mar ODM Raila Odinga omako chung' motegno ni jaod bura ma Suna East Junet Mohamed en jakanyo mongirore mar ODM. Raila wacho mano bang' ripode moko lieko ni dibed ni jatelono osechung' tenge manyocha omiyo ondikne nyaka barua mar dwaro ni oler gimomiyo kosebedo kotiyo tije duond burano. George Bapti miyo wacho. Kaluwore kod penjo mosebedo kagedore ewi kama jaod bura ma Suna East Junet Mohamed nitie, kata dich momake momiyo tindo konere rombe mag ODM, gibed rombe mag hunji kata mag od bura. Tim mabende omiyo ten duond burano yande ne ondiko ne Junet mondo mi oler gimomiyo osebedo kachal ni obadhore ne chenro mag duond burano. Andika mane dwaro mondo oduok penjogo e ndalo 7 kowuok tarik 11 dwe mar achiel higa mar 2024. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga kod moko kuom jotelo mawuok Tana River odok ne Junet Mohamed ka Raila wuon to koni Junet Mohamed onge kama dhiye. E kinde romo mar ndiko jokanyo mag ODM e kaunti ma Tana River, romo mane otele kod ogai mar duond burano Raila Odinga, jatend ODM Raila Odinga okoni Junet Mohamed en jakanyo mongirore mar ODM kendo onge kama biro dhiye. Ile mahali imekuwa fujo mingi ya magazeti. Gazeti wanaweza kueneza mambo. Kila nyumba pale watu naishi bwana na bibi. Kila mara kwa sangine naweza kuwa na tofauti ya maoni. Hiyo ni mambo ya kawaida. Hakuna shida. Junet hajaenda mahali. Hakuna mtu ambaye ameguza Junet. Junet ndio director of campaign ya chama cha ODM. Jaod bura Magalole Said Hiribai okone Junet emanoloke kowuok e duond bura mar Ford Kenya mano yiere godo e yiero mag 2017 ma oyie odonje duond bura mar ODM kendo yiere kendo e higa 2022. Sisi tuliwacha vyama vyetu na wengine, natoa mfano tu peke yangu, lakini na wengine ambao kuwa ni wengi, tukajoin ODM, na aliyetuleta ODM yeye mwenyewe alitoka Nairobi akapeleka gari mpaka katufuata Tana River, ni Junet Mohamed. Junet Mohamed alidrive mwenyewe akanifuata hapa, si mara moja mara mbili, Tana River. Tunakuomba kama mzazi, huyu Junet Mohamed naye arudi ashirikiane na hawa wengine, the Secretary General na wale wengine, ili chama yetu endelee mbele. Gavana Tana River Dado Godana bende okoni chiwruok mar Junet ahinya e limbe mar Tana River ne omiyo jokanyo mathoth ndikore kaka jokanyo mag ODM kendo medo duond burano mbi mare. Junet alikuja kweli akahakikisha tumejaribu kusukuma Hiribai na Aliashaka na mwishowe wakakubali, lakini wazee hawa baadaye wakawaita, wakakaa na Hiribai, wakakaa na Ali na wakawaambia haiwezekani gavana ako kwa ODM, nyinyi mko kwengine. Kata obedo ni paro mopogore opogore medo wuok, ka penjo bende medore ka diponi nitie gimoro mamono jaod bura ma Suna East Junet Mohamed wuok apiaya e rombe mag ODM kaka ne otimo e kinde mokalo ahinya to e kinde kampen motelo ne yiero maduong' mokalo. Geno en ni weche manyalo betie e duond burano ibiro losi e yo mayot ma ok okelo pogruok kata diro moko kuom jokanyo mage oko. George Bati, Ramogi TV. Chenro mar chwalo paro ewi okumba manyien mar